Ramogi juang en thuolo machielo ma wakelo ni cheno ni mar mbaka oromo. Asewinjo mano mar chal mar fwambo ma bende okelnwa kanyo kod Sharon Ong'ao. Wawinjo gigo matimore e piny Kenya, gigo mosebedo ka timore gi moko mathoth ma bende wabiro yudo dweche ma kawuono ka wadhi mana nyime. Ramogi juang mai kod mathoth iyudo gi mana kere Ramogi TV. Machiegni kwachako sani nyinga Cleophas Oluoch kama Ramogi TV cheno en mar mbaka oromo. Kakoro sani wantiere en mana mar nono kendo mar rango ni gik mage mosebedo ka timore mondo mi wakoni gigo ma warango kinyi ma kawuono ong'e maber nyaka sani. Duolno mochung' ne yiero kod kiewo pacho ka mano mar IBC osebedo ka puodho jochung' mopogore opogore e kombe mopogore opogore. Mano kocha gi komno mar MCA, komno ma bende ji mathoth osewuok ka laro gi otiko mopogore opogore. Nyoro ne wan gi twak kod jofwambo modonje siasa. Moko ne yudo puoth makamago kowuok kuom ICC, kowuok kuom IEBC, kama moko bende ne yudo puoth kowuok kuom duond buchegi. Jogi duto ne nigi ratiro mag chung'. Ramogi juang ka sani okinyi ma kawuono en mana mar rango ni jochung' makamagi puoth mane giyudo gin mage. Kaeto ang' warang bende ni jotelogi gin jotelo makare. Kaeto bende jotelogi duto gigo magitimo gintiere kod bidhruok makare. Mago madho jowagunda wacho kanyo ni jotelo man kanyo gi integrity. Jotelo mage ma waketo ntiere listi manogol oko kanyo gi duol ma ochung' ne rango bidhruok mag oganda kachiel kod rango jogi mantiere kod chilo mara mibadhi. Jok mage mosebedo oko kanyo, jotelo mage mopuodhi madhi laro kombegi. Ramogi juang sani wantie achiel kachiel e Facebook marwa ikonwa ni yudo machalo nade. Kaeto pachier mane kotere ko twak mane go kawono gokinyi wadhi bedo ka kod jal makedo ne ratiro mar oganda ma pacho ka. Kaeto bende wadhi laro kendo wadhi nono wechegi mag chik mane ma oketi mar neno ni jotelo makare kende kada jotelo man gi bidhruok kada jotelo man gi integrity wechego jotelo makare mondo ka yuda kombe magilaro. Ramogi juang mano ketowa e twakwa okinyi ma kawuono kama wadhi yudo twak kawuok gi kaunti ma Kisumo. Wantiere kod jal makedo ne ratiro mar oganda mantiere Kisumo. Ang' okonwa mathoth ni Kisumo otimo weche machalo nade. Mano Zak Gaya en jalony kata jal makedo ne ratiro mar oganda e kaunti ma Kisumo. E studio kae wantiere kod nyadendi mano Velma Chieng en okil kamaloka bende en gi lony e wechego mag chike. Ang' okonwa ni chapter 6 mano kirango kanyo mar pen chike ma pacho ka wachang'o kodoko korka yudo jotelo man gi bidhruok kata jogo man gi thuolo makare mag bedo jotelo e thurka. Arwakuni machiegni kochako sani nyaka sabich mar onyango wantiere ka. Twak bende odhi chwalo e kaunti mari imiwa pachi ka intiere gimoro amora midwaro wacho ewi twak ma kawuono. SMS line mar 3 wachako gi Nairobi ka ang' achak gi Velma machiegni twak okinyi ma kawuono. Erokamano. Jatelo makare en jatelo mane kinyalo mana leronwa ka koluwore kod pen chike kata katiba mara ma thurka? Jatelo makare en jatelo ma obedo cleared gi od ma IEBC mondo obed gimi waluongo ni validly nominated candidate to contest in the general elections. To nyaka obed jatelo ma oyie gik mondik e chapter 6 mar constitution ma Kenya. And mago things to do with the ethical issues, leadership and integrity. Kasto gi academic qualifications bende onego o comply kodo. Kamano mane jatelo makare. Nitiere moko ma opuodh sani. Duolno ma ochung' ne weche mag mibadhi pacho ka EACC osechwalo ng'ur margi ni jotelo moko nigi chilo mar mibadhi. Bonego bed ni gichung' mondo gilar kombe mopogore opogore. Ang' waduogo mondo idwok mano bang' ka wasedhi e kaunti ma Kisumo. Wantiere kod Zak Gaya. Zak machiegni twak okinyi ma kawuono tikonwa ni e Kisumo kanyo jotelo makare gi ere kaka unyalo miyo gi nying kata unyalo wacho ni gin jok mage ka irango gi ka intiere kaunti ma Kisumo. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Ing'eyo piny mondo obed maber nyaka bed jotelo maber. Jotelo ma onge mibadhi, jotelo mohero ji, jotelo ma joratiro. Mage jotelo ma kowayiero maber, jotelo manyalo rito piny maber. Koro mane wan gima wasebedo kwa watemo wacho ni Kenya mondo dhi mbele nyaka bed jotelo maber. Kaka asewacho gi jatelo ma jaratiro, jatelo ma onge mibadhi, jatelo moluoro
anyalo wacho ni moluoro chike kaka piny kaka chike nitie eka koro kotiyo maber koro mano ema jatelo mwadwego bende wadwaro ma wagone mondo wayud Kisumu kaka te Kenya duto mondo Kenya odhi mbele. Erokamano osiepa. Ramogi counties mamoko ketnwa ne eler okinyi ma kawuono jatelo makare ni en jatelo motimre nade sani waneno nyaka jotelo mantiere kod buche monego bed ni giduoko ka gintiere do nitie chilo mag mibadhi ma nyaka sani omako jok mopogore opogore korka kori jotelo makamago gin gi ratiro mane mar chung' kaka kombe mopogore opogore. Osiepa kaber to ka ng'ato nigi weche mag mibadhi to konego bed ni ochung'. Nikech kochung' to jatelo makama kodonje telo tiyudo kodok kuja to weche mag mibadhi gi ema odhigo mbele kata kodhi e telo tiyudo ka otemo mana temo matek mondo koro kik yude kik mak cases kik make koro temo keto hurdles mang'eny mondo koro o protect himself koro kobet kama tingeni koro tich monego bedo tine jopiny ok nyal tire maber. Koro wacho jotelo makamage dhi wacho ni ng'ato kato nigi ratiro mar chung' lakini kaber to jomondo bedi chung' gin joma opuodh maber ma osekete ratiro mang'eny ng'ani to en jatelo maber jatelo ma jaratiro en jatelo ma onge mibadhi koro kochung' to koro igoye msasa to en ng'ani adier to be en ng'ama ber koro ng'ama kamano dwaro mondo ochung' e piny to koro sani wachi micho guok ni yawa iwacho ni ji te onego bedi chung' lakini onego wang'in to jok machungi adier to be gin jotelo mabeyo koro mane wach mantie monego bed ni jo Kenya nigo sani wach mantie ji osebedo ka goyo mbaka mang'eny IBC ji penjo ang'o miyo udwa puodho jotelo kata pod ni kata mbele nyaka sani udwa puodho jotelo ma ok beyo koro mage weche man go ka osiepa. Mana kamano nyakura Ramogi jwang' mano Zak Gaya kantie kaunti ma Kisumu ontemo mana nono nwani gin to girange yo mane ni jotelo ginego bed ni yudo thuolo machal nade. Aduogo e studio ka antiere gi jalony weche mag chike kendo en okil Kamaloka mano Velma Achieng'. Velma e gigi te nitiere wach makoro liekore ni nyaka sani nitiere chike magayo kata duolo mar IBC kochopo kama koro giwacho ni jatelo ni osepuodhi kata osebedo cleared mondo dhi ochung' e komwa mora mora ma odwaro. Chik mane ma iluwo nikech jomoko rido kata nitiere kod ng'ukni weche mag somo sombe wacho ni kacha onge digri dwarore chike mage mantiere mondo nyakura Ramogi jwang' one kamoro ni ng'ama ne odwaro ni ochung' e kom ni ok yud thuolo mar chung' nikech onge oboke makama to samoro japiny ok ong'eyo gima chik wacho kaluwore kod chung' mar ng'ato kirango oboke ma intiere go. Okay, koro adhi teri kom ka kom chike mar somo madwarore kamano kichako gi president katiba marwa gi what we call the Elections Act wacho ni kidwa chung for president ma Kenya to nyaka ibed gi degree kibed isedhi mbalariany miyudo a degree certificate to degree certificate nini either ni yude Kenya ka kosekata kani somo oko ma Kenya nyaka obed accredited in an institution mabedo accredited in Kenya to accreditation no itimo gi the Commission on University Education koro kionge mano to okinyal to paro nyoro benu neno kaka candidate achiel no gol nikech onge university degrees and so many kiwok mano kidhi governor Elections Act wacho ni kidwa bedo governor to nyaka ibed be a degree holder koro kionge degree kapok idhi mbalariany mi qualify mo mi degree okinyal chung ka governor nikech IBC okinyal clear it to vie for governor. Kibiro member of parliament be nyaka bed gi gimilongo ni certificate ma class apar gariyo what is known as the KCSE certificate to mano be apply to MCA gi senate koro kionge this kionge otase mag somo inyalo demonstrate ni anase somo nyaka class apar gariyo kose asedhi nyaka mbalariany ma yudo university degree okinyal bedo cleared nikech mano wacho ni qualify with the act in respect of academic qualifications. Yes. Ndiye jomoko nyalo wacho ni be en gimoro makare ka ng'ato nyalo wacho ni kikichung' nikech ionge oboke makamago makore makele Zak Gaya ka ni Kisumu iwinjo gima Velma wacho ka ntiere studio kodwa kar kae jotelo moko wacho ni ok en degree ni kende manyalo konyo oganda to en mana tich ma inyalo timo ne oganda chike ntiere to jotelo moko wacho ni chike makamago iketo mondo tam jok moko mana chung' mana
kaka ne wawinjo weche manyien korka kori digri ni en gimoro ma urango kaka jogo makedo ne oganda ratiro margi koso chikegi bende nyaka luwa luwa to jotelo makare bende nyaka yudi. Qualifications kata degree makoro wuoyeni en ni jo Kenya ng'iyo ni ng'ama nade monego bed ni waketo kae manyalo rito mwanduwa. For example, ing'eni king'iyo counties bedo gi billions of shillings. Koro mane jo Kenya ng'iyo joma noloso katiba wacho ni mondo ng'ama nyalo tayo gini maber nyaka bed ng'ama nigi somo moro ma understand kata wach mar economics ma biro mana kai ng'ama somo maber manyalo understand weche makamago kamago. The same gi wach mar president. Ema ineno ka weche nyagore kabisa kamano. Kaeto ne idwaro kata ni mondo kata ka positions maogi mar MP kata mar MCA gi obede joma nyalo understand. Kech ng'eni ging'iyo tich ma kaka for example MCA tiyo en tich mar represent joge kanyo kendo tiyo kaka loso chike kendo gitimo gimiluongo ni oversight. To koro ng'iyo ni ka jogi mondo gitim tijni motegno gibed ni joma nyalo somo kata ka sheria loso wach mar chik maber eka ginyalo tiyo tij maber. Koro mane mokelo chikegi ting'eni nosepingi kabisa kata sani mowadhi koro wadhi e yiero ni aparo ni MP gi MCA wachgi ne gidagi kadho koro gin ginyalo dhi adhiya mbele kamano, lakini wach mar governor to gi wach mar president kaka sheria nowacho no koro iwacho ni uto nyaka mondo bed kanyo nyaka ibed na ng'ama odhi e mbalariany ma nigi degree mana kaka nyadendi ma un student wacho kamano no eka koro inyalo puodhi mondo idhiye. En mani mondo ging'e ni ng'ama iketo kanyo tich momini binyalo ti maber binyalo understand maber miti maber eka jomirito gi mondo yud konyruok. Mano melo wacho. Erokamano siepa. Mana kamano nyakora moge jo wantie kanyo kod jolony watemo mana penji weche giduto machoponwa sani gigi tema itimo puodho jochung' mopogore opogore ne gibed jotelo machalo nade ma imomiyo wantiere kako twakwa okinyi makawuono mana mar lero gigi duto kaka dwarore. Velma, jotelo gi ong'eyo ni chik makama nitie. Ging'eyo. En ang'o ma timo jotelo gi masa moro wanyaka kuom ranyisi Jimmy Wanjigi jalupne en okil Kamaloka kaka in mong'e weche mag chike to yiene mondo dhi ochung' kata kendo chop kochwalo bok mage kendo mondo opuodhe kaka jachung'. Wanyama na winjo kaka ne Jimmy Wanjigi kachiel kod jochung' mamoko ne oloso kati kono ni chike makamagi ka ging'eyo en ang'o pod gidhi nyime to yie maber ni gik makamagi pod onge. Wawinja ne kaka Jimmy Wanjigi noloso kachiel koda joma ne pod ntiere ng'wech mar laro kom mar jatend piny Kenya mano Jimmy Wanjigi kachiel koda Ruben Kigame. That is undecided in this nation about what is being presented as the decision of 2022 August 9th. And we want to assure those Kenyans and many others, we believe we are the majority, that your voices are going to be heard and you shall be on the ballot. Our 2010 Constitution requires that every citizen who is qualified to run for office runs. And nobody should put impediments and obstacles in their path. Personally, I'm going to make a case against each and every of those commissioners because people cannot make decisions that are injurious to a country, to people, and then hide behind an institution called IEBC. And this journey is just beginning. We are going to fight this to the end. I promise you a legal battle never seen in this side of the tropics. We will fight all the way, and I will use all my legal acumen. I will go to all the courts. I will quote all the laws. I will produce all documents from IBC itself confirming how they have always applied the law in regard to qualifications. They cannot change at this particular point. Mano Willis Otieno mabende na wanyacho nen jalup Jimmy Wanjigi ng'wech makamano. Iwinjo koro giwacho ni en ng'wech madhi chopo nyaka e doho. Jotelo masa moro wachore ni ok en gimoro kata ok gichope okang' mar bedo thuolo mar puodhruok kod IBC. Ineno gi eyo machalo nadi ni kaka okil mako okil wetegi mantiere kanyo kendo gineno ng'ato kaka okuro kot gin jogo mano ndiko nyaka katiba pen chike maturka ne gindiko mano mar higa mar 2010 korka kori en gimane mabire pachi ka jok makama gintiere to gidhi kata to ging'e chike makori wacho ni nitie. Aparo ni kwachako gi Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi nokwere nikech oonge karatas
manyalo nyiso ni o qualify as a graduate. Nikech argument mare en ni nosetieko classes motimo penj mokalo penj. Koro kosekalo penj orito graduation in November. Koro emano imono ochiwo ni IEBC. Tingeni chiko wacho ni you must be a degree holder. Koro ochiwo ni by tarika uchiel kata tarika abiriyo dwe mar auchiel mane IEBC oketo ni e giko mar presidential candidate nomination, onego bedni by that time in gi degree certificate minyalo present to the commission. Ok inyal present ni karatasi wacho ni adhi graduate in November or December. Mar ariyo, ki ng'iyo gik mar Ekuru Okot gini, ginto gibedo disqualified on other grounds to do with signature verification. But gima katiba wacho niya, gima chike ma Kenya wacho ni en ni nyaka ibed a degree holder, and you cannot reverse it at this time. Mondo you cannot open it up mondo you allow just anybody to come and vie. Yes. En gimoro ma ok nyal yawo. Akeli kendo Zak twak ma kama ka intire county ma Kisumu. Nyalo bedo ni nitiere gimoro ma un kaka jogo makedo ne ratiro. Unyalo wacho ni nitiere malingling moro, masa moro nitiere e kind jochung kachiel koda kwethno kata wacho duol mochung ne yiero kod kiewo pacho kamano mar IEBC. Koso nyaka sani jogo mane nitiere ng'wech kalaro kom mar jatend piny. Wachaki kom mar jatend piny ka waridre piny kamano mar MCA. Nyalo bedo ni wach maliekore ni nyaka sani nitiere jok moko ma wacho ni kochopo kinyi ma kawuono weche mosebedo katimore mag podho jotelo ok gin mago ma luwo chik e yo moro makare. Un kaka jogo makedo ne oganda babe nitie oko kanyo kalaro kombego, unya bedo gi paro machalo nade? Erokamano osiepa. Wan ka joma kedo ne oganda wase bedo kwa wacho ne IEBC gi institutions moko gi ni nyaka gitim chenro ma gitimo mek puodho jogi kaluwore kaka chik wacho. Mane mosebedo kwa wacho. Mamano ema waparo kata ni IEBC tiego. Nitie weche mang'eny manche odwa ni mondo IEBC olos kacha wat mar puodhruok ni. Koro kwa duoge wach mantie motimore kawuono ni. Wach mipenjo wach mar ji adek mantie kanyo mar Jimmy Wanjigi gi Ekuru Okot gi Paul Kagame ni. Ing'eni aneno ka Jimmy Wanjigi wacho ni the law says whoever qualifies. To koro ing'eni kanyo ma kaka okil no explain maber. Nong'i maber ni akibed ni isechopo, isebedo gi karatas no. Koro kanyo challenge nitie. Ing'eni wan wacho ni IEBC nyaka tim kaka chik wacho. To koro inbe kijachung, inbe nyaka koro nyaka ing'ini iluwore gi kaka chik wacho. To koro kitero otese gi nyaka ipenj to go otese gi midwaro gi be giluwo chik, be gichopo kama kaka chik wacho kaluwore gi kama idwa chung'e. Ka idwa chung president, kata idwa chung MCA, kata idwa chung governor, be karatete gi ochopo kama idwa chung'e no. The same thing throughout. Koro mane challenge mantie. Otherwise gimote bedo ko wacho ni IEBC nyaka tim gimoro kaka nyaka tim chenro gi kaka chik wacho. Moamor kaneno kaka IEBC osetemo those some challenges moko lakini osetemo kagitemo walo jo kaluwore kaka chik wacho. Mane wach mantie kaka wanene kaka juma tetea haki za wananchi. To mana kamano kamane chik mantiere kendo mane chik makoro tayo oganda mana tipo mano winjo kanyo ka jotelo go loso jogo mane ni ng'wech mar laro kom Velma nitie jogo mawacho ni en gima obadho moro amora manyalo bedo nomako gi obstacles giduto manyalo bedo kacha. Iwacho ni IEBC onge gi chik moro amora mar keto gi kanyo. Ng'ato kaka Ruben Kigame ka oloso kanyo ni gidhi temo rango gini matut chike makama igene mane gikete tim. Nyalo bedo ni chik ma samoro uketo ka un gi ageta mopogore ka koro lokore ni koro koti kuomu to koro rach kose nang'o manyalo timore kindegi. Dawe chik moket kanyo chik no osebedo kanyo for a very long time. In the Elections Act to qualifications go bedo narrated very clearly in the Elections Act one by one. Thothgi achiel nyaka ibed just citizen ma Kenya, nyaka ibed academic credentials, nyaka ibed gi signatures qualification ma signatures from at least 24 counties. Gigite oketi chik ma chik no sebedo kanyo for so many years. Kata last year podinentie, kata year mokalo abich ka podinentie kanyo. Koro onge gima IEBC oseloko kata chiel. Yeah.
Mana kamano wadhi okang machielo bende nyakura Ramogi Jwang ma okang makoro ka wanyalo mana winjo nitie jochung moko mosebedo ka singo ne oganda wange maber ni kochopo kawuono jochung maromo 4 ema dhi bede wacho ni oboke mar goyo ombulu mano motingo jogo madhi laro koma mar jatend piny kachiel kod jolupgi mano mantie Azimio la Umoja mantie maduond bura mar UDA mano kwethno mar Kenya Kwanza kachiel kod mano mar Roots mar George Wajakoya kachiel kod machielo mar David Mwaure Wahiga. Kineno jogi te gisebedo kanyo gi singo mopogore opogore. Sani ka wanyalo winjo wach mane Wajakoya wacho bang' kane osepuodhe gin gik moko manyalo bedo ka warango ni jochung mopogore opogore gin gi paro mopogore opogore bang' ka osepuodhgi. To sani gima wanyalo mana rango kata wawinji kaka ne Wajakoya oloso mano juma mokalo kotenore koda puoth mare kata wadonje wechego chilo mar mibadhi gin mage ma osebedo kadhi nyime. Sano winjane kaka Wajakoya ne oloso e kinde machuok bang' ka osepuodhe juma mokalo. I would like to thank the Commission and the Chairman of the Commission for having been very integral in terms of integrity. When he told us to come back, we have come back and we have fulfilled the requirement. This is not an easy task. It's not a laughing matter. It's a matter that is going to make the whole nation look into whether we are capable or not. Wach mantiere kanyo maduong' owacho ni en thuolo mar oganda dhiro thuolo mar nono gi kendo bang' kosepodhi kod duolno mar IBC. Iwacho ni kanyo nitie gik mathoth mosebedo ka irango mano ka neno weche motenore kod bidhruok mag oganda. Wachak gi wechego koro mag jopiny nitiere gi ting' mane. Iwacho ni chik to yiene ng'ata mar chung' to wechegi mag ratiro mar oganda. Iwacho ni in kacha to kin jatelo ma obidhore okin jatelo mangi wacho ni tim makare mana kaka katiba kata penchike mathurka wacho kanyo ni nyaka ibed jatelo moro matim ne ni kare kitemo rango jopiny nigi ting' mane kanyalo chako kod Velma kata dira Zak jotelo yiero jotelo japiny nigi ting' mane mar neno yiero jatelo matimne ni maber ahinya to kwachomo yiero maduong'. Achiel en ni ka jatelo no osebedo cleared ma IBC wacho ni nyinge wakete e ballot paper to in as a citizen ma Kenya in gi obligation ma yiero jatelo ming'eyo ni complies with the Leadership and Integrity Act to dhi timo tim makare. To mopogore gi mano king'eyo ni for instance ni ng'ato obedo cleared to in ing'e maber ni ng'ano poko comply then in gi obligation machung to raise an objection on that clearance. Yes. Sani oyiene jachung' moro amora kata kosepuodhe sani inyalo tere doho. Nitie gima iluongo ni the post nomination disputes ma inyalo raise gi IEBC. Yes, inyalo ndiko tiwacho ni I object gimomiyo Velma nobedo nominated by IEBC to contest for this position. Yes. Tenango manyalo timore ponono ni koro oyud ka en adier ni tim ni ok ni kare. Duol mane manigi ratiro mar goli e ng'wech mar laro komora mora midwaro? IBC koro kosechwalo nyinge mopogore opogore kata ka diponi duolno mar EACC ochwalo nyinge jogo magiparo ni onge kod ratiro kata timbegi ok ni kare gin gi chilo mar mibadhi mamienogi kae gi kacha. IBC pod nigi thuolo mar chungogi nikech nyinge makamago kano oseom. Nonro pod IBC onego tim. Ka EACC ose forward nyinge go to IBC then IBC bong'eyo complaint ma EACC ondiko kuom nyingi kani bedo clear to complaint mane mondiko nyingi to ka giyudo ni that complaint is valid complaint to igolo nyingi e list koro kinyal chung ka okinyal chung kendo waseneno ka Mike Sonko mano jal manen governor e county ma Nairobi ne oduoke kendo doho nowacho ni pod en gi bura monego bed ni winjo mondo chiw wache yo moro makare mage wechego duto motenore kod wechego mag mibadhi. Kata kamano nitie jogo mane nitiere oboke mane or ne IBC aduoga iri bang' ka sewinjo pach Zak koro nyalo miwa pachi kotenore koda puodho jochung' mopogore opogore to ahinya jogo man gi chilo mar mibadhi ka itiyo gi
riwruok mochung' ne rango ratiro mag oganda e pacho kata ahinya mar neno ni ngima dhano dhi yo makare kaachiel kod yudo jotelo man gi bidhruok mondo donje e apise mopogore opogore thur kae. Nitie mago ma osebedo kanyo kumiyo red card. Nitiere duol moro kanyo miluongo ni red card movement. Kane gichiwo red card no, koro kad makwar no ne gichiwo kanyo ni jochung' mopogore opogore. Jochung' go pod wadhi nenogi e debe ka ji ochomo yiero maduong'. Ng'ukruok nitiere kanye. Inyalo wacho ni chandruok chako yudo oganda e yo mane ka wachomo yiero gi jotelo makamago ma unwegi osechiwo negi kacha kad makwar. Erokamano osiepa, mano penjo maber. Ma wan kaka iwachono, wan kaka joma tiyo ratiro mar dhano wasebedo kwa ng'iyo kabisa kendo wakedo ni mondo jotelo moyier obed jotelo maber, jotelo man nigi bidhruok, jotelo maonge mibadhi. Kech wakong'iyo Kenya ka mibadhi ng'eny ahinya. Mibadhi omiyo Kenya ok osebedo kogo hatua mochopo kama onego bed ni ochopie. Koro wan kaka migepe matiyo ne gine ratiro mek jopiny wasebedo kwa temo to ng'ikruok kaka ipenjo obedo gi kuom institutions miwachogi. Kech ng'eni institutions obedo charge gi mandate mar sieving gora chungo. Koro kagise chungo to koro ging'iyo ni joma jopiny dhi yiero gin joma beyo kende, joma onge mibadhi, joma nigi ratiro. To kikech gisebedo ka gitimo kamano, koro miyo koro wan kaka red card campaign wadonjore mondo wanyis jopiny ni ineno jogi gin gi cases. To kata bed ni kikadho Kenya ka nitie mang'eny, waseneno kata joma nchuo miyo red card moko kadhi ma kendo JBC opuodhogi. Pud un kaka jopiny pod un gi ratiro kech un gi lasi unyalo wacho chieng' mogik chieng' ombulu utamru ni in wang'eyi nchose mi red card ok wagoni ombulu. Koro mano miyo watimo kamano nikech nitie institutions mang'eny. Moro mokwongo en kaka ODPP. Ing'eyo maber ni kanche ndalo manche pok wach mar puodhruok ochopo, obukore ni owacho ni we will stop persecution joma nitie gi cases gi until after the elections. Koro wapenjore ni koro ka jogo osedonjo, ing'e ni ka ng'ato osedonjo e telo koro gole kanyo ni tek kabisa. Koro miyo wabiro wacho ni mondo jogi kik donjo e telo, kik ka donjo e telo koro gole tek. Koro kara kik yiere ka jogi ok nyal geng'e mondo kik odhi e chung'. Koro kata ka okadho ka mondo dhi ochung' koro jopiny koro tigi teko mar kura margi mondo kik yiere mondo koro donje telo kanyo. Koro mano miyo watiyo gi wach par red card campaign. To bende campaign makamago Zak, ka inyalo mana leronwa, be butimo gi kor gwenge koso un jok moko man mana e mbui kanyo jogo ombulu onge thothgi, be uchwalo campaign gi nyaka e kor gwenge nikech dani mantiere nyaka kacha sango ka diponi en kanyo kendo neno chenro mar Ramogi TV. Openjore ni jo red card gi uchopo nyaka e gweng' mondo ukonigi ni jotelo makamagi ok onego chop e ombulu kata ok onego bed ni umiyo ombulu maru ka ji ochomo yiero koso timo gi nade campaign makamago. Erokamano osiepa. Ing'eni adwa gone jo media erokamano kabisa. Kech tich manche gikawo kanche jo migepe gi wuok oko wach mar red card magi chiwo list ma joma gimiyo red card jo unyoku kaka jofwambo ke nyochu kawo weche kabisa kendo ke ne jopiny wuoyo e radio wuoyo e TV ma koro ji ong'e weche gi. Koro apart from that, the role that the media plays, which is very important, wan be kaka jofwambo gi jogine jo migepe matiyo gi jo ratiro meg piny gi wadhi oko wapuonjo jowa, wariwore kaka koro kaka town halls, waromo ka Kisumo ka waromo to koro wapuonjo ji weri gi wach mar gine civic education mana mar kaka igo ombulu cha. Koro watimo giluongo ni political education mapuonjo ji maber ni omera ratiro en mar yiero ng'ama onego bed ni dhi tiyo ni maber. Ombuchi ni ema e teko ma in go moro manyalo loko ngimani. Koro ti kode maber. Ka ok itiyo kod maber ibro ywak kech kaka sani wan ka yiero jomoko gidhi higni 5 ibro ywak higni 5 kech ka ok yiero maber. Koro watemo mondo wapuonji e kor gweng' kuma gintie. Watiyo kata gi radio kaka koro sani wantie kani watemo puonjo ji mondo wanyis ji maber ni yin kaka jago ombulu in gi teko mar ensure ni jomiyiero madhi e telo gin joma ratiro, gin joma onge mibadhi, gin joma dhi tiyo ni maber. Mano gima watemo timo. Erokamano osiepa. Campaign makamago warangane ahinya te county mekwa mantiere nam lolwe kanyo, Kisumu, Mabei, Migori nyaka mano ma Siaya, kata kuchopo nyaka wiyo ma Kisii mogo gotong' gi mago ma Nyamira. Campaign makamagi ka nyalo miyo wa chal mar wach, bende uchopo kanyo koso nitiere ga pise ukuro ma jok moko nyalo bedo ka chwalo wechego wan mago luongo ni town hall, romo kod oganda
be utimo gi e yo moro makare. Mane kama na keto kacha ni samoro un mane mbui wacho kacha ni yudo mana jogo manyalo keto kacha trend. Kopogore gi trend makamago, nitiere wach ma ochwalo ne oganda e dhot kacha. Erokamano sipa kuom penjo makamano. Ing'eni weche gi migepe mang'eny gin tie Nairobi, lakini ka giseromo gineno kama onego watim, koro gipenjo to koro watim nang'o mondo koro joma nitie Kenya tete mondo oyud wachni. Koro ging'iyo nikech ing'eni migepe gi ogin kata Nairobi kende ka koro wan Kisumu ka, jomoko nitie Migori, jomoko nitie Kisii, jomoko nitie Siaya, jomoko nitie Homa Bay. Koro wadhi wariwore wabedo kaka wach maber town hall. Koro kwabedo gi town hall mana puonjo ji wach mar teko gimominego bende wago ombulu kwa yiero joma kare. Mane kata sani wan gi chenro as part of the Angaza movement is part of this whole thing. Wan gi chenro mar dhi county mikwano gi tete Kisumu, Homa Bay, Migori gi county ka luo ka tete mondo wapuonji. Nyoche warito mondo IBC okadhgi mondo wane to joma nche wamiyo red card be okadhgi. Ka okadh moko akoro wadhi jopiny ni awa nyocha waseneno kaka watimo wamiyo jogi red card to IBC okpuodhogi. Koro sani teko nitie lwetu un makoro nyaka koro uti ung'ini jogi okokadho jogi okugonegi ombulu mondo gidhi e telo. Mano pango ma wan go mobro timo the next few weeks. Antie ka gi jalony mag weche mag chike kata okil kama loka ma ontiere go e studio kachiel kapok abiro ire kono ane sani koro ka IBC osepuodho jotelo makamago ma koro osedhi kanyo iwacho kanyo ni ting' koro nitie mana kuom japiny ma sani irango mana kaka gidwaro temo mondo mi gikony oganda mondo ne ni gitimo tich e yo moro madwarore kata giero jotelo makare bang' yudo ting' makamano kendo wacho ne opuodh jotelo mane ochiwo ne red card makwar no ochiwo ne gi ni jotelo gi gin gi chilo mar mibadhi mamieno gi ka gi kacha. Ere kaka okang' mane mokawo bang' IBC koro kosepuodho gi uwegi kamano kono jopiny ni wane watemo wachwalo nyinge koro kanye ma waweye koro un gi ting' maru mar neno yiero jotelo makare ukonyo oganda kokalo kanyo nade kata bang' ka IBC osekwedo report maru manuchiwo kendo dhi nyime ma opuodho jotelo makamago. Zak. Erokamano siepa penjo maber. Opwawe ni waj jopiny kende ni koro mondo gine. Of course jopiny nigi the ultimate role mar ensure ni joma be emoyiero. Otherwise kata kaka migepe pod wangi gendi gima IBC wacho sani ni our hands are tied by article okil bro penjo bro lero kanyo maber at 99 ni ka ng'ato poko exhaust those ginde tete to kwanyal chunge koro wan pod wabro dhi jowagi bro dhi e court do mondo nane er kaka inyalo tim gini maber mondo kata koro mondo ochun IBC ni jogi kaka okitemo wacho cha jogi kata kana ipuodho kama to mae chik maone ni jogi kama gichope ni mana kaka no Samsung kocha jogi onego beni koro kata nchu umagi wach mar barupe mancho miyo mar puodho ika mondo ka koro mondo watem ko wanyalo konyo jopiny apart from what ma jokiny mondo gimbe gigo kuracha wan pod watema koro pod wanti gi weche pod watemo osiepa mana kata dhi wach mar do mondo wane kaka inyalo los weche gi mondo koro weche odhi maber. Erokamano ahinya wadarango kae wach machielo bende makoro wantiego motenore kod puodho jotelo gi winjo kanyo kaka Zak wacho ka en Kisumu ni nitie jogo makoro nigi thuolo asewacho ni jogi nigi thuolo mar dhi e do kendo rango kako nego bed ni gitimo weche gi duto Velma korka kori oganda koro nigi ting' mar yiero jotelo gi e yo madwarore in kaka okil kama loka inyalo bedo ni in gi ting' mar neno ni jogi modhi e do mondo yud kony ka girango kaka jochung' mopogore opogore man gi ng'ur mopogore ni timbegi ok ni kare kata gin gi chilo mag mibadhi iwacho korka kori ni jotelo makamagi nyalo bedo ni gintiere yo moro makare mag chwalo ng'ur margi kata ka jopiny ema nyalo wuok kanyo mondo chwal ng'ur ni jatelo makama ma wan go kar chung' od burawa timbegi ok ni kare to ka onge gimiluongo ni evidence kata neno ni gima kamano ok timre ukonjru nade gi IBC mar neno ni jotelo makare gi kende ema ochoponwa chieng' modhi go debe. Ing'eni nitie gimiluongo ni self declaration form ma ng'ato jaso gi EACC sama idwaro ni IBC o clear for nomination. To self declaration form no ipenji penjo mang'eny thoth gen apart from weche mag somo ni integrity issues isebedo gi bura od doho osetweyi in gi case ma pending mago te onego i declare to koro gigi ma chik wacho ni kisebedo ng'at ma nosetwe
e yor doho okinyal chung e piny ma Kenya kae. To mopogore gi mano, jomoko biro wacho kaka Sonko giri koro giwacho ni yes, kata ka nitie conviction kata ka nitie pending court case no appeal. Koro ng'eni nitie joma dwaro telo moko matiyo gi yor appeal ni ka excuse mondo gibed cleared. Ting'eni kochopo kanyo ema koro agree kod gima Zako wacho en ni onego bed ni ki in gi court case e kota yote man Kenya ka, as long as in a criminal case, then okonego ibed cleared machung. And especially ka od bura nosechiwo judgment mowacho ni in guilty, whether or not there is an appeal. But now nitie other instances makelo gwenyruok e wach machung and especially on leadership and integrity, kiwacho kar governors gik moko kaka impeachment ma governors. Nikech the minute ma governor osebedo impeached kata ogoli e telo gi MCAs, ma MCAs ogo mbulu ni wadwona ogoli ka governor. Okonego ichung nikech mano nyiso ni ogoli from teach because of incompetence. Ting'eni under the chike ma Kenya okonego ng'ato mose riembe tich okonego bed ni kendo imiyo tich as a public officer or as a state officer. Gigo te wan nyaka kanyo gi mano mar Mike Sonko mabende sani igole do chiwo wach makamani onego bed ni odhi nyime gi laro kom nikech nitie bura monego bed ni winjo. IBC winjo mano chak tame. Nyoro wacho kanyo ni IBC otamo Mike Sonko kendo mara chunge kom ng'wech mar laro kom no mar governor e county ma Mombasa. Kimako mana paro no gi kanyo. Waduogo bang' yweyo madundo ma okawo sani en sang'wen kanyo kalo dakika 3 ka waduogo wadhi nyime kod twak okinyi ma kawuono. Wapenji kanyo ni puodho jotelo mopogore opogore gin jotelo man gi Bidhruok adieri. SMS line marwa pod oyaw en 30600 kapod wantiere Facebook kacha live iyudo achiel kachiel kanyo ka itudri kodwa wakaw yweyo madundo ka waduogo wadhi nyime kod twak. Making and receiving payments has never been this easy. Introducing ViewPay Cashless. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number or taking a boda. ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo mag wecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Niaje, unajua juzi nilisikia kuna politician fulani alisema kitu controversial sana, lakini si unajua vile watu saa zingine upenda kuongeza chumvi kwa story. Mimi nilikuwa nataka kujionea mwenyewe nisidanganywe. So ngoja kiasi. Yes, sasa mimi sikungoja kuambiwa. Nilipata the full story hapa kwa simu yangu kupitia app ya Citizen Digital. Hata wewe unaweza pata hii app pia. Unataka nikuoneshe? Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Hello jotich ruoth. Amoso uni ruoth opaki, nyinga Christine Otingi, mondi yud skiza tune mar wendni di mana *860 *418#. Ramogi TV, od jower duto.
Nyakora mage jwang maen Ramogi TV kendo kae wakelo ni twak magero ganda kendo twak mokonyrego ka wamedo mana yudo chenro gik mopogore opogore monego bed ni watimo e ngimawa mar neno ni wayiero jotelo makare nikech telo makare ema gero ganda. To kae kaka nosingo ni wabiro bedo iti koda wangi ka wago tarubine counties mopogore opogore kendo wakelo ni mana twak makamago e county wa ma Nairobi kae kama wantiere. Ukinyi makawuono ka wakelo ni twagno achiel kachiel e county ma Kisumu wante bende kod jalony mamedo miyowa ng'eyo gik mopogore opogore ukinyi makawuono kapok wachopo e counties mopogore kendo wayuda twak jopiny e counties mopogore opogore mantiere gwengewa makaluo. Sani wada mana dhi nyime kod twak ukinyi makawuono mana kama ne waweye ka wantiere kod jalony e weche mag chike mano kil kamaloka Velma Achieng kendo kako medo mana leronwa gigi duto onego kete yo machalo nade. EACC kachiel kod duol ni mar yiero kod kiewo IEBC nitiere jomoko manyalo wacho ni nitiere siasa ne wacho ni koro ka ugol nying ma kama okel ka IEBC otamore idhi wach ni mano ng'atwa ema koro igeto ni ng'atwa mok dani chung ng'ane gine mochwalo bura makamano mondo gol nying ng'ane e bura kata e ng'wech mar laro kom mopogore opogore ma ji manyo sani ka ji yiero. Nyalo bedo ni unu kaka ukil usechopo kata kumoro ma unyalo konye oganda mar ng'eyo ni weche motenore kod mibadhi ok en gimoro minyalo wach ni oket kit chwech mar ng'ato mano kuom ranyisi kata dot ma ng'ato wuoke. Anyalo wacho ni IEBC tiyo tije yo maler koluwore gi kaka chike wacho. To ka EACC ooro ni IEBC list monyiso joge nikech IEBC ok nyal ng'eyo ka ng'ato nosetwe e jela kata ka ng'ato nosewach ni otimo criminal offense in Kenya. Ng'ama nyalo wacho gigi e yo makare ni IEBC en EACC nikech EACC ema conduct investigations to gin gi records go magi keep. Koro EACC ema nyalo nyiso IEBC ni mae gima timore kuom jal mudwaga clear kata jal madwa chung e yor governor kata senator ni kata MP mae gima osebedo ka timore e ngimane. To ka EACC ose forward report no ni IEBC, then IEBC has no option nikech chiko wacho ni you must not have been convicted of an offense or you must comply with chapter 6 mano endo mano kapoko maki kata koteri e od twech mora mora mantiere turka. Yes. Onegi comply gi chapter 6 leadership and integrity to nyaka ibed ni in pokibedo ka convicted of a criminal offense. Tinino koro gima timre kae en ni thoth joma EACC otero nyingi gi IEBC a list manegi forward cha yudo ni jogo gin gi cases and very serious criminal cases mamoko bedo of convicted moko bende obedo impeached on account of tiyo marach kod apisi kachiel kod weche go mag mibadhi. E gigi te jotelo gi kia chikegi kose mano wich teko nikech osemaki moteri nyake od twech pod iduogo ka pod idwa chung. Anyalo wacho ni jotelo moko kawo gini gi korgi ka ging'e ni onge gima ibo timnegi. To amor sana gi tich ma IEBC timo nikech IEBC ochung' motegno kendo giwacho ni gidwa luwo sheria kaka ondik chik ka chik mondo before gi clear ifo nomination. To gima nyalo wacho ni jopiny en ni kineno ka EACC o forward nying ng'ato e IEBC to ng'e ni kanyo nitie makosa. Nikech EACC ok nyal chunga ni kawo nying Velma to forward ni ng'ato ni IEBC but kineno ka gindiko nying go piny to gin nyaka gi evidence nikech neno kata list no giketo ni ng'ani odwa chung position ni to en gi shida ma 1 2 3 4 gina rate ni nyaka kanyo. E gigo te Zak ka intiere Kisumu miwa ler okinyi makawuono nitie gik mathoth ma osebedo ka timore kendo sani miwa mana pachi mana penjo mapenjo Velma ada penjo no iri bende nitiere jogo manyalo bedo ka wacho ni nitiere siasa modonjo ka jotelo gi nyalo bedo ni kia chikegi nikech sani kirango nitiere jogo manyalo wacho ni oseyudo twech kata osetergi nyaka ute twech mopogore opogore pacho kae gisekalo nyaka okang'no mar doho. To nyaka sani giseyudo puoth kowuok kuom ICC duolno mochune yiero mano mar IEBC. Okinyi makawuono lerna ne jopiny ni nyalo bedo ni jomagi maonge ng'eyo koso jotelo tiyo mana gi agoko kodoko korka weche gi mag chung kata gi mibadhi ochuna ni nyako chung. Erokamano osiepa penjo no ber. To mana kako jadendino olero maber. Ing'eyo gima timore Kenya ka en gima iluongo ni impunity. En gimoro maragoko itimo gagoko ni.
ng'ato ng'e maber ni kama to kaka chik wacho, lakini ok otim kamano. Oparo ni en kech en jatelo onego bed ni chik matiyo opogore gi chik matiyo kaka jomoko. Mage mosebedo ka timo kosa ma wan go e Kenya ka, ng'ikruok ma wantie e wach mar wuoyi mar good leadership ma Kenya ni. Gimachielo manyalo wacho en ni ing'e nitie gimoro kata king'iyo wach mar mibadhi, ka omak ng'ato e yo mar mibadhi en gi kes moro. Jomoko bukore ka jopiny moko ni ng'atwa ineno ne, ng'atwa ma ng'atwa iseyo ka timore kamano, ng'atwa ji biro kata ka dhi e court kata kotere do tido kata kotere ka EACC kucha ji luwe mang'eny ni ng'atwa ni sando gima kama. To gima kaka okilo wacho, onge kaka inyalo mak ng'ato mater kanyo ka onge gimoro moko motimo miwacho ni mae momake. Koro magi weche mosebedo ka timore. Impunity. For example, ineno nyocha nche kabuje poko puod jo mang'eny nche tiyo neno Bomas ncho nene TV ka governor ma Murang'a Chakancho dhi to akia gima notimore EPC ne ok oyawo ne mondo donji, akia ne nitie gi weche moko kanyo. Koro kosetame ing'eyo kaka otimore kacha mane weche miwacho gi jogi koro loko ni dong winjo ka giwacho ni no ka onge to onge yiero. Koro nitie a lot of impunity matimore ka. To gima timore ni wan be kaka jopiny wasebedo kwanyayo wachni nikech ok wanon maber gimomiyo ng'ani joka kawane atwani. Koro ka ok wanon maber wan wadhi adhiya ni ng'atwa ineno ne ng'atwa ke sando gima kama. Koro emomiyo wapuonjo gi jopiny ni ne ng'euru maber ni mondo ng'ato okawane atwa nitie gimomiyo kawane atwa kama. Koro kapok iidhore ni in wuok oko ni dwa support ng'ani nona ne maber ni to gima iwacho ni ben adier. Koro kwatimo kama kaka wan be jopiny wabro konyo weche mondo koro ji mondo oluw sheria. Kech ing'eni ka in kendi jomo gitimo kamano nikech samoro ka in gi jopiny mang'eny oluwore kanyo koro wacho ni amenya koro anyis tekona ni ambe an gi joga. Koro ka wan jopiny wapuonjore ni ng'ani telo maber en idwa ni hotel gi ng'ama jaratiro, ng'ama maonge mibadhi, ng'ama onge cases mang'eny. Ka en gi cases kata kuwe rinsi ni dhi mondi puodhri gi jogi komondi ka giweyi miduogo to kare wan kodi koro nyalo sapoti. Koro mae wacho ni mosebedo kelo gigi wach mar impunity, wach mar jopiny madonjore weche ma ging'eyo. Koro joka bedo gi impunity moro gi agoko moro ma gidhigo mbele. Ka poka wiki na duogo e studio ka mondo awinja pach Velma okinyi ma kawuono weche gi ma liekore kinde ka kinde en siasa madonjo e kinda IEBC kachiel kod duol machielo marango kita oganda kachiel kod weche go mag mibadhi mano mar EACC. Wach mantiere ni jotelo gi duto ng'eyo kendo kaka ichiwo wachno mano mar Mwangi wa Iria, wach mane IEBC ochiwo gimomiyo noonge kata listi mar jogo madhi chung'. Ne en tiere kod penjo manego bed ni oduoko bura mane omake mar chilo mar mibadhi. En ang'o miyo iparo ni IBC kachiel kod EACC winjruok malong'o onge ka itemo nono nikech nitie jok moko ma nyingegi kata un bende osechwalo man gi chilo ni mar mibadhi to pod gintiere oko kanyo gigoyo kampen kendo sani gidhi chung' kendo mana kaka ne Matiang'i owacho nitiere jogo matamalo 40 dhi donjo nyaka e od bura ma pacho ka. Jogi thoth kendo gidhi donjo, ombulu idhi go, pogruok donjo kanye, siasa makamano bende isenene, to nyalo rumo nade mondo okony oganda oyud jotelo makare ka wachomo yiero maduong'. Erokamano osiepa, mano wach maber kabisa. Ing'eni gima timore, institutions gi ibedo created mondo gi serve jo Kenya. Mana kaka wacho nitie DCI, ODPP, ODPP, EACC, osetimo nonro maber, gitimo investigation, koro gitero jogi mondo prosecute. Inyiso gi ni podi gigi ok ochopo threshold, doguru dhi utim nonro kendo. Koro kae miyo koro wach mar mibadhi gi yware higni mang'eny kabisa, kata ka jopiny be koro olgo. Koro institutions gi onego bed ni gitiyo kanyakla achiel mondo giserve jo Kenya. Kanyo ema ng'ikruok waneno ka bede kaka wan joma teteo haki za wananchi. Mana kamano Zak, to ka pod wantiere ng'wech mantiere kaunti ma Kisumu, weche mathoth osebedo ka dhi nyime, ang'o duogo iri Velma, mana bang' winjo pach jo Kisumu, wadhi bedo kanyo kod jofwamb marwa Millicent Adhiambo, okonwa ni jo Kisumu wach ang'o kotenore kod yudo jotelo maonge chilo mag mibadhi, jotelo man gi mibadhi kik donje e apis moro amora e thurka. Nitiere wach makoro
nitiere lweny mantiere kind duol mochung' ne jomin wach mapacho ka mano ODPP kachiel kod uno kinde kachiel kod duolo mar IBC kochwal weche gi kuro. En ang'o matimore? Neno ok yudre, evidence ok yudre ni jogi nigi chilo mar mibadhi, nikech jogi nigi mibadhi to pod gidonjo. To ka gidonjo kuro, iwinjo ka doho be koro wacho nade? Doho donjo kanyo to kono miyo gi pachgi ni nyaka sani kes makamae, bura makamae momako jatelo makama oker tenge, nyaka watiek yiero kaeto ibo winje kendo. Jotelo magi ma wakelo. Kuom ranyisi wanyalo mana neno kanyo Aisha Jumwa. Ka waduogo ang' warangi, nitiere bura mane omake, doho nochungo burano mondo oket mainoge duto e go kampen. To ng'e ni en gi chilo mar mibadhi mamiene. Ang' waduogo mondo imiwa pach kotenore gi mano. Nyakwara Ramogi Ajwang' weche thoth to wacho kata ni tielo mar ariyo ma wantiere ma en tielo mogik mar mbaka oromo. Okinyi ma kawuono watudore kod jofwambo mane kaunti mopogore opogore. E kaunti ma Kisumo kama Zak nitiere kanyo. Wawinjane gima Millicent Adhiambo kelonwa twak okinyi ma kawuono kaachiel kod jogo mantiere kaunti ma Kisumo kotenore kod twak okinyi ma kawuono gi gino ma oluwo e yore mar fwambo kaachiel kod kelonwa weche manyien. Millicent. Erokamano Cleophas, achiel kachiel kwa wuok e kar dak ma bende yuto ji ni piny ma ong'ere kaka Manyata ei Kondele Ward, kuma bende kaka ung'eyo ni gik mang'eny dhi nyime kotenore kod weche siasa, ka sani bende campaigns ochuo chieng'. Gino ma bende waneno kanyo cha bende duol mar IBC odhi nyime kod puodho jochung' mopogore opogore manyoro nyocha geto lemo mag siasa mopogore opogore, ka bende ne kore no odiochieng' mang'anyoro ne odiochieng' mogik magitime chenro makamano. Kwayudo ni bende okinyi ma kawuono niendi watwak ewi weche motenore kod bidhruok mag jotelo kotenore kod bende puotho ma bende osetim, ka wayudo ni bende nitiere kata jotelo mane osepuodhi machien mibadhi nosemieno e ndalo mo okalo chien kanyo, kuma bende wadwa ng'iyo ni to jopiny biro kanye, ywaruok ni kanye. Kiyudo ka duol mar EACC kod duol mar IBC, EACC oketo list mag nying jomoko ma bende ok owinjo bed ni keto geno kuomgi kaka jotelo e telo mabiro, to iyudo ka IBC kawo thuolo mar puodho joma chalo kamaegi ka giketo geno ne jopiny ni jogi pod inyal geni. Ywaruok niendi oya kanye? To ywaruok niendi sama entiere ohinyo jomage, to jopiny ni kod nini okang' mane ma ginyalo kawo mondo mi gine ni giketo jotelo makare e kom, ma ok ni bang'e ka jotelo osedhi moyombo komno endi to gichako ywak ni ng'ani en jamibadhi, ng'ani endi nowuondowa gi pesa maka gi kacha kogonyowa kod siling 50, to dok wang'e ni kare ne en ng'ama chalo kamaendi mok nyal kelonwa dongruok. Emomiyo okinyi ma kawuono Manyata kaendi wada somo pach jopiny gi mondo ginyiswa gin to giparo ang'o kotudore kod puodho jochung' kod bidhruok mag jotelo. Machiegni Nyakwara Ramogi Ajwang'. Machiegni ang' nachak kodi mondo inyisa ni to kotenore kod gi chung' gi kaendi, kotenore kod puoth mosebed kipuodho go ji, nitiere ywakruok ma bende wuok e kind EACC gi IBC kotenore kod puodho jok ma bende nyingi mibadhi osemieno. Ywaruok akanye to inyruok ng'ama inyore seche ma gini dhi nyime, to ng'ama bende bro inyore e seche ma japiny ok oneno ni oketo jatelo makare e kom kaka owinjore e yiero mabiro, kaka sani wadong' mana gi ndalo manok kende to Jokenya dhi e yiero maduong'. Mokwongo iluonga ni Obungus Hospital Wich, an be an achiel kuom jogo modak e Manyata ka, kendo an opinion leader mantiere Manyata ka, kendo ja siasa mantiere Wilin Kondele ka. Wacho mara en adier ni nitiere tungni ma osebedo e migawo ma sirikal opuodho mondo ochung' ka giyiero jotelo makare. Mokwongo en EACC. EACC nigi ratiro ma omigi gi katiba mar Kenya mar ng'iyo ni to jotelo duto ma waketo e kombe bende gin gi ethics, bende gikalo ratiche duto midwaro mondo oluonggi ni jotelo. Mar ariyo, wan gi migawo mar IEBC, iluongo ni Independent Electoral and Boundary Commission, ma omi ratiro mar puodho jotelo kokalo kuom teko momigi gi katiba mondo gidhi e yiero matimore bang' higa 5 ka higa 5. Gino mosebedo ka chando jopiny en ni to bende migawo ariyo momi thuologi bende gimiyowa ratiro mar yiero jotelo mabeyo manyalo tiyonwa kaka jopiny, manyalo tiyo maonge mibadhi moro amora, manyalo make sure ni wan gi service delivery, manyalo make sure ni wantiere gi value addition in terms of pesa mar japiny, gibedo held accountable in the offices magintiere. To
ok gibedo ni gi abuse the office magintie nikech powers magin godo e offices go. Mi adwa na wachi kaka achiel kuom jago no mabende osebedo ka gore ne ratiro mar oganda. Ni mokwongo ok osetimore makare nikech ang'o e kinde machien kocha waneno ka IBC puodho jogo ma already nigi cases e court ma court oseketo court order kendo wacho ni ok gin jogo monego bed ni bedo ka ginyalo represent jopiny. Miyo mano en makosa maduong' kabisa mosebedo ka timore. A case in point en case kata mar Waluke. Wang'eyo ni Waluke ne nigi case kendo en ng'atno manoseter nyaka do mane osewach ni en ng'atno manigi mibadhi ma ok onego bed nomiye thuolo mar chung'. Nyua neno ka kendo chako bedo cleared. But mano ka ket aside, yiena mondo awachi ni e Kenya waka wan gi kaka chike tiyo. Mokwongo iwacho ni doho duong' ka iseringo midhi e doho to doho mi protection. Ka intiere gi case midhi go mbele court to doho mi gimiluongo ni court order. Ginyalo intervene on the matter kendo ichaki mi a reprieve minyalo yudo godo thuolo mar chung'. Gi sani nitie ji mang'eny. Mokwongo en Dr. Evans Odhiambo Kidero. Mwang'eyo ni nie list mar jogo mani wacho ni gimibadhi. Mar ariyo en governor machon ma Nairobi miwacho ni nie list mar mibadhi. Mar adek iwacho ni Waluke manie list mar mibadhi. To gi ji ng'eny kabisa mokanya kwano duto nikech list no duong'. Koro miyo wan wacho kaka jopiny ni chike manitiere moket mag Kenya oti kodgi e yo mowinjore mondo gikone wayudo jotelo manyalo tiyonwa nikech jotelo biro gi pesa magikwalo e offices magisebediego. To pesa go magichak ginyiewo go jopiny ka gitiyo gi 200 ka gitiyo gi 55 to jopiny yierogi nikech pesa magin gogo. Bang'e to jopiny ok yud expectations in the name of development nikech joka notiyo gi pesa koro giduoko pesa mane ginyiewo gigo. Miyo mano kendo onego bed ni otimore gi sani. Mi wa blame IBC to wa blame court mawa bende ma samoro gi exhaust jo avenues duto te ok bed exhausted to wayiero jotelo nikech gibiro kod pesa ma gi convince godo jopiny. Erokamano. Abro kawo pach japiny machielo mondo nyiswa ni to e seche ma ywaruok bedo ma iyiero jotelo ma nigi cases e court ni ng'ama hinyore ywaruok ni endi kizungu dendo ni bende owinjo bed gimoro ni human interest. Ng'ama hinyore seche ma ywaruok ni dhi nyime to en jukumu mane kaka mari kaka japiny mondo mi ine ni iketo jatelo makare e kom e yiero mabiro. An kaka nyinga MC Akombe Kondele kae an youth. Iyudo kiyiero jatelo midwaro kaka wan youth manyalo konyowa. Jatelo ni kiseyiere ma koro wamiye gik kaka odwaro. Kosedhi malo kucho chonde to ka pesa loso go gigege lakini jatelo mwadwaro kaka gine Kondele waka MC mwanyalo dwaro mwayiero. Ira koro IBC penge ok nye tiket kaka wadwaro. Koro kaka sani like kaka Kisumu kaka sani wan matek. Ywaruok ng'eny to wan mwahinyore kaka wan jo Kondele. King'iyo kaka Kondele waka kaka sani kaka koth ochwe nyaka piny chalo. Emomiyo kaka sani ojende kuo ng'eny. Iwinjo. To kopo ni jatelo wadwa jatelo moko watedo kujri nyalo konyo wanyalo winjo ywakwa. Wadwaro MCM wan mwayiero wadwaro MP wan mwayiero. Lakini IBC to ok gine onge gima gikonyowago. Gikawo jatelo magin magiyiero ma ka osedhi kucho chonde. Los kawo ma pesa to pogo jopiny jomohero kaso ka osedhi kucho bende pesa mokawo oloso gigege oloso go puothege ogero go utege lakini watu wahinyore. Kaka sani salado idho mogo idho wawinjo mokorore. Wawinjo mokorore Kondele ka kwa winjo maber kaka wan kijana. Nyinga MC Akombe Kisumu na uso mtumba. Erokamano nyama chiegni nyisa ni japiny nyalo kawo okang' mane mar neno ni oyiero jatelo mobidhore. Ginyinga iluonga ni Steve Owich mong'ere go kabisa iluonga ni King Oluchi. To wan kaka yudhe ma Kondele wasehinyore kabisa through yiero jotelo mok ni kare ma bet e office. Kochako wan kaka jopiny initiative mwanyalo kawo en through voting the right leader into the office. Ok goyo kura ne ng'at ma nigi pesa but goyo kura ne ng'at ma jopiny ema dwaro. Ok goyo kura nikech party onyisi ni 6 piece. By the end of the day 6 piece kata mana any other thing ok nyal chulo school fees. To ok nyal keto chiemo mesa. So wan kaka jopiny gima wanyalo timo maduong' en ni wakaw jatelo ma wadwaro ma wan wagone kura ma kigone simu to kigo simu ne 6 piece. Seche migocho igo simu
For example, igocho no bungu which as a MCA ni jatenda an gi shida mar school fees. Okidhi gocho ne ODM as a party. Okidhi gocho ne any other party mondo ochul ni school fee. So wan kaka yudhe wantie matek kabisa. Waonge gi miluongo ni employment, wathagore jotelo masani biro kage omiya 50 bob ayanyo ng'ama chielo to kiny ka an gi shida to ng'ano bende machaka dhire mondo konya. So wan kaka yudhe kanuoyo kata katieko gimonego watim malich en ni wadhi e ballot kendo wadhi reject leaders mantiere gi integrity issues gi. Kik wadhi wakaw jogi to waket into the office then adhi thagra for another 5 years. Ng'ato wacho ga pile ni anan gi kura achiel. You don't have one vote. Intiere gi vote ma is going to affect your life for the next 5 years. So don't just take your vote te wache ni kocha en achiel. Kuchino is going to affect the whole community and it's going to affect the whole community for a period of 5 years. So seche migo kura, make sure ni kao kuchi no, kende kao teko nite, mundi kete kuchi. Nikech kuchi ge an emadhi keto kura cha bedo into thousands and hundreds. To the kao jatelo mabercha to keto in place. O the kao jatelo maracha to keto in place. Mangiso in the next 5 years, development mari, the bedo gimaki luongo ni, o the bedo thwarted. To ka in ngat maratiro na ni kare, kendo idwaro ni community mari o the mbele, in gi dhako, in gi familia, in gi mama ni moro mipidho, kaw jatelo midwaro mondo iket e kom mondo dhi okonyi for the next 5 years mondo communities magwa miluongo ni slums mama nyatagi in the next 10 or 20 years wawe bedo gi gimiluongo ni slum, wabed gi gimiluongo ni upgraded slums. Erokamano. Mana kamano nyakoro Ramogi kaka isewinjo no endi nitiere jachung' moro mohero wacho ni ati biye chamo kanisa to malaika ochung' neno giwacho ni obadho jolemo to lakini cathedral to lwar rumo. Mana kisewinjo ka jopiny owacho kanyo ni gine magihinyore seche ma ok gikawo okang' makare mar yiero jotelo madhi loko ngimagi mosiko kuom higni 5 mobiro bede kom. Ka kamano kotere kod twak ma wan go e sechegi adhi kawi achiel kachiel nyakoro Ramogi tateri ir ripota marwa mabende ogotache dalo mar Homa Bay mondo mi en bende osum kata okele pach jopiny makono kotenre kod twak ni endi mondo mi gikelnu pachgi to gito gi parango ewi telo kata jatelo mobidhore kod puoth mosebedo kod gigo matimore e kind duol mar EACC kod IBC. Ali Abich ka in Homa Bay kanyo kiwinja to aweni oporo mondo idhi nyime kod twak ma wan go sechegi. Erokamano nyawadwa Millicent Adhiambo ka iwuok Kisumu kanyo ende Homa Bay County ochiwo makare kendo aneno ka chenro mag tich dhi kare Homa Bay kaendi kendo kwa dhi nyime kod chenro matwak ma wadhigo nyime Ramogi TV kawuono kwa ng'iyo puotho mondo puothgo jochung' mopore kaachiel kod bidhruok mar telo anyato motelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi mano mapiyo piyo kapok amiyo jogo eko maka jopiny man go kaendi mondo wadhigo nyime twak kaendi chenro mar puodho jochung' mano oserumo ayanga e kaunti Homa Bay kaendi kendo jochung' adek ne IBC opuodho mondo dhi olar kom mar gavana e kaunti Homa Bay kaendi kama oting'o jachung' mar UDA mano Mark Rabudi, jachung' mar ODM Gladys Wanga kaachiel kod jagono malaro kom mar gavana ma ok ochung' kod otiko maduond bura moro amora mane Dr. Evans Kidero ka bende IBC nopuodho jochung' 6 madhi laro kom mar women rep kod jochung' mamoko 7 ma bende dhi laro kom mar senate ma Homa Bay ka yiero mabiro kawe jochung' bura madhi laro kombe mag MCA kaachiel kod jochung' madhi laro kombe mag kuonde chung' ute buche 8 mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi mapiyo piyo kawuono wadhi kod ng'iyo ni to kaka bang' kane duol mar IBC nosetieko chenro mar puodho jochung' sani koro chenro mar kampeni dhi nyime ka giuso ajenda ma gin go ne jopiny ma otelo ne yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi bende ne waneno ka duol mar mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kaendi ne ogolo listi ma ne oting'o nyinge jochung' mopogore opogore ma samoro chind mibadhi osemieno to waneno ka thothgi ne duol mar IBC opuodho mondo gidhi gilar kombe mopogore e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa ni endi wan ka kod mokum jopiny ma wadago go mbaka anyato pachgi bang' kane osepuodho telo mopogore to ting' mane ma gin go maneno ni kochopo e kinde mag yiero to giyiero mana jotelo manyalo konyo e chwalo chenro mag dongruok Homa Bay kaendi kod bende kare mondo mi IBC ne puodhi jogo eko ma samoro chind mibadhi osemieno e ofise ma gisebede kata ma pod gintiere gi sani mapiyo piyo bo chaw gi nyingi inyiswa ni to nyingi ng'ayi to kaka jadak ma Homa Bay kaendi ne waneno ka duol mar IBC osetieko chenro mar puodho jochung' kaka gin jago ombulu ma Homa Bay kaendi gi ting' mane ma jogo ombulu nego mana ni kochopo yiero mabiro to jotelo makare ema donjo ofis mondo odhi mbele kod tich ne jopiny.
Erokamano ahinya gi nyinga an George Mayondego. Ane jakom mar movement mar campaign mar Dr. Evans Odhiambo Kidero. Campaign mar Kidero nitiere gi jotelo mamoko mochung'ne directors kaachiel gi jok maonge ka. An owuon ka gima nyalo wacho ni gima timore sani en timore Kenya mangima. Wan e kinde mar siasa mar campaign mopuodhi gi chike mar Kenya. Higa ka higa bich itimo yiero kinono ng'ato gi tich ma ng'ato osetiyo. Mae momiyo jopiny owuok oko ka ginono joma ne giyiero ka bo tiyo negi. Emomiyo samoro ineno ka Homabay chapni nikech seria omiyo jopiny teko mondo giyier jatelo ma gidwaro kendo ginyalo duoko kata jatelo ma osetiyo negi maber. Emomiyo sani aparo ni wan e kinde mar siasa kata mana jopiny sani osechich moseng'eyo ni sirikal mar devolution e kama kony gi duto te nitiere. Kanye ma yath nitie, kanye ma yore matindo nitiere, kanye ma somo mar nyithindo basari nitie, kanye ma nyaka pi mimodho nitiere, kanye ma gima moro nitiere. Omiyo japiny ong'eyo joma notiyo negi mane giseyiero. To muma mayo wacho ni ka ng'ato gi adiere gima tin to kata komiye maduong' to koro konya rito. Kapok wabe ineno ka nitie nyinge jo siasa ma samoro ne nyocho gol nyingi gi duol mokchung'ne kelo gi mibadhi thuru kaendi. To aneno ka IBC opuodho gi mondo gidhi gilar kome opogore. Kaka jago ombulu, bineno ka jotelo ma samoro chini mibadhi osemieno ka ochako megi thuolo mar telo kendo. Bineno ka ginyalo tiyo ne jopiny e yo mowinjore ma chini mibadhi ochako reyogi. Seria nitiere Kenya marito kaka onego bed ni puodho ng'ato. Nitiere seria moriti gi jo IBC, nitiere seria moriti gi court. Omiyo yor ma puodho ji Kenya nigi chike ma ng'ato onego luw ma ji te luwo. Omiyo ng'ata kata ber manira ne mibadhi omwako to osepuodhi. Mano wan jopiny waonge gi teko mar mondo mi wawuoye nikech osepuodhe gi duol mowinjore. Kamano. Bende an ka kod achiel kuom jopiny kaendi inyalo tawo gi nyingi ting'iso ni kaka jago ombulu e kaunti Homabay kani ne waneno ka duol mar IBC osetieko puodho jochung' sendo sani koro giwuotho ka gimanyo ombulu. Ting' mar kaka jago ombulu en ang'o moneno ni yiero jotelo mobidhore ma nyalo kelo dongruok ne jopiny e kaunti Homabay kaendi. Erokamano ahinya ni iluonga ni Silas Oriaso. An achiel kuom jogo mohero chama mar party mar ODM. Gima dawach wago erokamano ahinya ne jowa mochung' kendo jowa mane duol mar IBC opuodho mondo dhi olar kombe mopogore opogore. Mak mana ni gima daher mar wacho ni waduto wang'eyo telo makare monego wabedgo e weche mag mibadhi, e weche mag jok ma mibadhi ok omieno gi joma chalo nade. Achiel kuom gik monego wang'e ahinya en tich makare ma wadhi bedo godo ka waseyiero jotendwa. Jowa manigi mibadhi wang'eyo, joma onge mibadhi wang'eyo. Koro en ratiro mar japiny mondo yier ng'ama nyalo tiyone, ng'ama nyalo loko ngimane. Ok daher mar wacho ahinya kuom jogo ma nyocha wuok kuomgi kaka jok ma mibadhi omieno, to en ratiro mar jago ombulu ema mondo dhi oyier ng'ama nyalo tiyone. An awuon akido ne ratiro mar jopiny mondo wabed gi wang' gi lokruok maduong' e Homabay County. Mar ariyo, wang'eyo jok mochung' right from governor nyaka kombe mapiny mogik. Wang'eyo ng'ama nyalo tiyo ne japiny, wang'eyo kido monego wayier. IBC kata na bedo nopuodho jok manigi mibadhi, to wang'eyo gima wadwaro kaka jo Homabay. Wabiro nyiso ratichwa tarik 9 dwe mar 8 e ombulu mwadhi goyo. To kaka an to ok dagombo mondo wayier jogo mane mibadhi osemieno. Aparo ni mani gima nyalo. Cleopas, aparo ni winjo twak mane wan go gi moko kuom jogo ombulu e kaunti Homabay kandi ka gigolo pachgi anya to bang' kane duol mar IBC osepuodho jochung' mopogore masani koro dhi e debe ka gilaro kombe mopogore kochakore kom mar MCA nyaka e kom mar governor e kaunti Homabay kaendi. Pod wabiro dhi nyime kod ng'iyo ni to chenro mar campaign e kaunti Homabay kaendi dhi nade, to gin ang'o ma jodak e kaunti Homabay kaendi gombi ni jotelo ma gibiro yiero biro kete maino margi mar konyo bero ngimagi tok yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higani. Ka kamano aduoki achiel kachiel nyaka studio marwa kuwuok e kaunti ma Homabay. Nyinga en Ali Abich. Kamano ahinya Ali Abich kuom report ma kamano. Ang' aduogo iri bende mondo ang' imiwa weche manyien mano biro mana bang'e. Erokamano kuom winjo pat jopiny kawuok e kaunti ma Homabay. Nyakwara Ramogi wadhi nyime koda
twak wa mantiere studio ma Nairobi. Kaya antiere kod jalo nyesh mag chike mano okil kamaloka Velma Achieng. Velma, iwinjo kaka jo mabeyo twak, jo Kisumu loso, nyalo bedo nitie gimoro ma jok oganda ok winje yo moro makare. Kuom gima iwinjo kowuok e kaunti ma Kisumu gi Homa Bay, en ang'o minyalo wacho ni kelo weche moko ma samoro dhano nyalo wacho ni ng'at ma kama nitiere gi bura momake e doho kata en gi bura to kia ni bura ni nitiere kanye, nikech nitie jogo mawacho ni nitiere gi bura mopogore opogore, buche momako gi e doho to gikia ni bura gi nitiere kanye, buche gi itero ga kuno. Buche gi itero ga yo doho kaluwore gi kuonde mane itiye mane umaki go. To gima jopiny onego ng'e en ni what we are looking for en ni a conviction. Koro inyalo bedo gi case e court kata i doho, yes, but doho osewacho ni in guilty because ing'e ni gima wacho ga ka okinde en ni you are innocent until proven guilty. Mar ariyo, nitie jomoko mawacho ni ng'ane gi ng'ane nokwelo, ng'ane gi ng'ane notimo gima chal kama kama, lakini inya yudo ni gigo onge e od doho. Koro gima jo IBC luwo ka gidwa timo ni clearance en ni gidwaro evidence, giyudo evidence ni doho nowacho ni kwalo pesa machal kama kama, kata doho nowacho ni nitimo richo machal kama kama, mane ma iluwo. E gigi te nitiere ting' ma japiny nyalo bedo go adieri, nikech koro sani warangi kuom ranyisi kane pok wadhi e yueyo, ne nitiere wach mar Aisha Jumwa. Doho chungo bura momake e doho nikech nitiere campaign madhi laro kom mar gavana e kaunti ma Kilifi. Nitie jochung' mamoko bende mantiere gi buche e doho, to mana kaka iwacho ni gin kod appeal, oyiene gima dhi chung'. En ang'o matimore? Iwacho ni wach mar neno evidence ni jomage mamanye to koyude onego ti kode machalo nade. Wan mano gi ofam kich ma pacho ka mano manyalo bedo kanyo mar okwach kich, mano mar DCI kaachiel kod riwruoge mopogore opogore. Jomage monego bed ni timo tich mane e yo mane mondo ne ni jogi mane gi mibadhi adieri omak gi kendo tere gi ute twech bang' ka dipo noseyud ni bura ni omako gi en adieri. Mokwongo gima nyalo wacho ni nitie gima iluongo ni channels of appeal, ma kata ka doho mokwongo wacho ni itimo richo machal kamae, titeri doho mar ariyo. Kata in iwuon iwuok iwacho ni i-file appeal, koro maybe idhi kata high court. High court kotieko appeal, pod in gi right moro madhi all the way nyaka court of appeal, nyaka Supreme Court, mondo iyud either your liberty kaluwore gi makosa manowach ni nitimo. To joma timo investigations gi e DCI. Koro DCI kasetimo investigations, nuneno nyocha ka od doho wacho ni sani DPP emonego los charge sheets and all that. Koro gimonego timre ni ka DCI osetimo investigation, gidhi DPP. To DPP nyiso gi ni teruru ng'ani court kata kukutere nikech uonge evidence. Koro ing'e ni kusedhi od doho to gima timre kacha en ga evidence. Ok en ni gima ng'ato wacho ni naneno no kaneno. Doho luwore gi evidence mobedo placed before od doho. Koro ima inya yudo ni seche moko DPP bo nyiso DCI ni timuru mo investigations mondo uyud evidence mapek, mondo kutero go ng'ani od doho to ka judge oneno evidence ni to ng'e ni mae ng'ani notimo gini, nikech ng'e ni ka ng'ato onge evidence to onge kama case bodhi. Kendo kata ka onge kuma bura no dhiye, pod tine ni pod odhi mana chung' to jatelo ma kamano man gi chilo mar mibadhi pod odhi mana yiere. Yes, inyalo mana yiere. Don koro mano ema awacho ni jopiny, in king'e ni ng'ani, ing'e ni ng'ani en ng'at mabo ketho county kata en ng'at mabo ketho telo, to ang'o momiyo pod idwa yiere. Mano penjo mangima ahinya ma onego bed ni ipenjo ni janeno mar Ramogi TV okinyi ma kawuono kama intiere, in gi ting' mane ni yiero jatelo matimne kare, gimoro amora motimo en gi bidhruok moro e yo moro maber, timne kare. Nyakora Ramogi Jwang' nitiere jotelo mamoko mano chiwo twak margi mano juma mokalo. Wawinj ane kaka ne giloso mago jochung' e kombe mopogore opogore mag laro kom mar 10 county, mago jod bura ma county mopogore, Siaya, Kisumu, Homa Bay kaachiel kod mano ma Migori, duond buche mopogore opogore nyaka jogo machung' kar kendgi ka onge kod duond bura moro amora. Wawinje kaka ne giloso. Akwayo joga duto manitiere ground, joma campaign na, joma odamohera madwani mondo adonji, ni wawuoguru gi teko waduto mondo wadwaruru komnieri. Ko gige na go magiro nini kare. Kati penyo ni to be ja chama.
oyud ka an jacham ma original certificate na baketo anakwa jochung' wetega gi supporters ga koro riu mana kura ne jok ma wigi ler jok man gi political tolerance. Achung' ne mine ma winjo matek, achung' ne yudhe ma winjo matek, omiyo e komani kaka neno gi dhi yierani abro chung' ne gi motegno nyaka e dala koni, abro chung' ne gi motegno nyaka e parliament mondo mi ginwang' gik ma gidwaro. Mondo jo Migori okawa kaka Ellen. Ndalo moko naneno ka Profesa Kamar nodwaro kom to chwore be dwaro mano yombe kata do chunga to kanyalo go pap moyombe tagaga be pod ainga koro agombo ni jo Migori okawa kaka an. Akwayo jopiny ende kinde ni makoro jotelo osechako campaign za Yanga dhano ka wuotho oko kanyo gigo kogno jotelo mondo mi giyier jotelo manyalo kelo gi lokrok e ngimagi to giyier jotelo kalore kod yuto margi kata kaka jotelo bro gonyogi e kindego magi dhi mbele kod campaign. Mago e counties duto mekwa mag Nyanza e kome opogore wachni komno mar Human Rep ka bende wadarango kanyo bende gigo magi wacho kanyo. Adhi nyaka e kaunti ma Kisumu koro ir Zak isewe ahinya kaunti ma Kisumu kanyo winjo twak jogo manitie kaunti ma Kisumu jopiny ema pod nigi ywak kendo gine magi winjo pek mag yiero jotelo man gi chilo mar mibadhi mana penjo mapiyo kuomi kanyo jopiny sani ochomo yiero kendo ikruok makamagi omenda nitiere oko kanyo kendo ipogogi e yo moro mamalo ahinya. Unyalo bedo ni ukonyore gi duolno bende mar EACC ne ochiwo puoch gi pak bang' kane gisechwalo nyinge 241 ne IBC mano mondo rangi kendo otimnegi apedha kaeto yiene jok moko mondo ochunge kombe ma opogore korka kori jopiny nitiere oko kanyo omenda nitiere oko kanyo maol kendo jomoko wacho ni chalo mana lo kendo ka ipogo gi sama giyuko jamna mana kaka giwacho duche manyoro ni wawinjogi wach mar yuko jamna ni miyo jotelo mamoko bede thuolo moro mar wanya wacho ni kisera margi mar ombulu gichiwo wacho ni mago wechego mag mibadhi to pod gidonjo jotelo moko maonge mibadhi to tiyo gi yore mamoko gin bende un gi wach moro kuomgi nikech gimiyo oganda yierogi nikech gima gichiwo bang' mano kuo donjo mondo mi giduok omenda kama ni gigole ka gichiwo ne oganda be useromo kodgi to twak maru gi jopiny gin mage mar neno ni oganda makamagi machung' ok yud thuolo mar donjo e ute mag loso chike Mathurka. Erokamano Cleophas. Amor kabisa gi jowa ma Kisumu. Iwinjo kaja ka Jojo Bungu gi yudhe ma Kisumu wacho maber kaka gise understand importance mar vote margi. Magi neno ni kare giseneno rachne mar yiero jotelo ma ok beyo. Kejiwe ka youth ya yuagore ni kise yiero ng'ato kata odhi olal kata kodhi gone sime to ok yude. Sani ng'eni sani magi dwaro bolo ni kata ki wacho ni please call me to okoli back. Koro amoro sana nikech gin magi joma ncho opuonjorego kendo ka koro gisemako gini maber ka giyie ni giber ni mondo giyier jatelo maber mano gimomora kabisa neno kendo joma be kawuoyo kacha be lakini wan wapod temo puonjo joko nyisogi ni omera teko en mari in jambulu kendo amor sana gi jayuth wacho cha ni samoro wacho ni koro an ng'at achiel dakel lokruok mane ler maber wacho ni kura ni achiel no koro gi mar ng'ato ema biro kelo jatelo maber mabiro tiyo ni igni abich mabiro kanyo koro mano en wach mago erokamano kabisa wan kaka joma chuako ratiro mar jopiny wabiro temo puonjore gi jowa mondo wanyisgi ni awa sani kata ka dok e penjo ni mar ariyo wach mar pesa momol wanyisogi ni kata ka pesa obiro kawa to ng'e ni kura to mari ka wanti gi town hall mwatemo wacho ka wabedo wanyisogo niya kata ka ng'ato mi siling 500 ng'e ane mondo igone kura siling 500 ono dhi bang' higni 5 koro go ane kwano divide ane by 5 years ibiro ni to karen pesa di mang'ane omi pa iya to kibinde all that gimwatemo timo Cleophas ni wapuonjowa mondo ng'e ni awa wach mar pesa ne obigiae ni ng'ato biro mi pesa kato kosedhi to koro en odhi kucho kichakene nyaka odhi tiyo marach okine nyaka bang' higni 5 kuchako duogo kendo koro wach mar pesa en wach maduong' ahinya nitie nitie gimoro nitie kano ni campaign financing monego bed ni keto limits gi IBC to wach no nicho kadhi maber okil mantie kanyo vela bro lero maber gi mencho timo mamiyo wach ni koro ok obedo implemented kejiche idwa ne oket kiwango ma ka en presidential candidate ma pesa mnyalo campaign go ka en governor kamano nyaka MCA koro mondo omi
thuolo ne joma kata ng'ama onge pesa kata ng'ama nigi pesa mondo bi mondo kako thuolo monyalo en be nyalo sero go ombulu kuom jopiny mondo ogone ombulu mondo ka en ng'ama ber mondo dhi otine jopiny. To wach mar pesa ni osekoso kabisa owadwa. Omiyo wanyiso jopiny yawa kata kiyuko iwacho ni yukno jamna ji ohero wanyiso ni akawa kobiro to kawa lakini ng'eyo chieng' miyiero cha in ing'e ni ng'ama idwa yiero go kuon maber ni ng'ama dwa yiero ni to dhi bet nade kech mana kaka osewach kinyo ka jogi wacho ni jomoko ing'e ni gin gi pesa mang'eny manyiche gido gi yo ma ok kare to koro kobiro to olo pesa no ing'e ni un jopiny ka ok ing'e ubiro kawo pesa kendo uchako kudwoke kacha ging'ato timo maber ni gini en investment ochako duoko te pesa chako mondi eko biro paro wach nu bang'e koro nyiso jopiny kata kikawo pesa to go kwan maber ni pesa makawo ni to ngima to biro bedo nade ndalo mang'ane ng'at mayiero ni biro bedo ka en tich. Erokamano Cleophas. Erokamano ahinya Zak. Mana kaka ne wasingo ni nyoko Ramogi Jwang', ang'o duogo mondo awinj pacha Velma Chieng' mogik kaachiel koda Zak Gaya mondo mi wamed ng'eyo matut kotenore kod weche moikore ne yiero maduong' mabiro. Sani wasingo ni yornwa ote kendo wadhi somogi. Wakawo thuolo ni mar somo ote mawuorno. Nitiere SMS line marwa ma en 3-6-nono ka sani we warang gi mokwongo mantiere Facebook kacha. Penjo mari en mane? Watie kanyo gi Odongo wuod Asemo Jangoma wacho ni jatelo makare Cleophas onge kod mibadhi, yani oler king'iyo kod tijegi magisetimo. Erokamano ahinya Odongo. Mike Donton wacho kanyo ni penja ne okil ni jotelo moko mane ok opuodhi gi IBC moko ne wang'o kuchgi mbele jo media. Wacho ni golani pachi e wach makamano. Mano ang' adubia iri mondo irang nitie jal mane laro koma mar jatend piny kendo nonge duon bura mano Mudhiora Kariara kendo no wang'o ombulu mare. Janeno no koro dwani chiwe pachi kotenore gi mane en ratiro mare kosi nyalo kawo ne okang' mane yor chika dipo ne wang'o kosi nigi ratiro mar timo gimoro amora. Mano gima wanyalo luongo just an ethical misconduct ma ok oyiene nikech nitie kaka ng'at madwaro kawo telo ma piny onego ok behave to mano koro it's unethical. Mano e gima nyalo wacho. Nyalo tame thuolo mabiro kata yore gi mag chung ka dipo ni timo nonro weche gi ka lure gik manotimo. Unethical conduct, ing'eni unethical conduct you can onge gima waluongo ni conviction nikech ok nyal teri e court nikech unethical conduct koro mano onge. Kamano nyako Ramogi Jwang'. Danton ageno ni ayudo duoko makare. Wadhi nyime kod somo ote mamoko mantiere kanyo. Rolex Odhiambo aneno twak makare kan Mombasa Nyali. Benyo mokwongo wacho karapache mokwongo wacho kanyo ni amor kod kaka ne opodha jakom kod migao no mochung' ne yiero. Omiyo sani koro chamo mo mayanga e modong'. Mane pache kanyo. Mar ariyo wacho kanyo mana kaka ne jakom osewacho ni form en Azimio kendo nosepuodho. Owacho ni Shemwere kaka jalar komar MCA Oruba Ragana Ward mano kod party mar Upia. Owacho ni chenro dhi e yo moro makare. Erokamano Rolex Odhiambo. Kamachielo bende wadarango ote mapod ni kanyo. Sam Jakom wacho ni penj na jolony ni ang'o momiyo MCAs mani kod cases are cleared kendo imiyo gi otiko. Gin cases mage kana chak kodi ipenjo maber nikech wadwa ng'eyo ni MCAs miwacho ni bedo cleared gin gi cases mage to insure ni gin gi case e od bura to insure ni od bura osechiwo gimiluongo ni judgment kata od bura osewinjo ng'ano gi case neno ma evidence neno ma od bura osechiwo decision mawacho ni ng'ani notimo makosa ni koro kanye ma jopiny onego understand ni mago gi kariyo mopogore wacha ni ng'ato notimo richo gi judgment kata decision kowuok maga two different things. Mana kamano bende Zak akeli twak bende iduoke penjo ma Sam Jakom penjo kanyo ni MCAs moko mabedo mipuodho to pod nigi buche momako gi do gin ang'o mipuodho gi mano penjo moketo kanyo to kile bende osechiwo pache miwa pachi kotenore kod penjo makamano. Mana kaka okil Velma wacho no ing'eni case mondo bed case nyaka tere do makoro chak yale Kenya wacho ni case ing'eni ka ok en case ma ong'i mana ka dwok mawacho cha list menche IBC ochiwo gin cases mong'i makata wan jo red card campaign kanino list cha bathe kacha no andiko case mo keto nyaka link manyiso ni my case mang'ani maki link click kanto nyisi case isomo kanyo case mang'ani go koro ok nyal wacho ni ng'ato nigi case to case ni ok ong'ere koro mano manyiso wacho ni case nyaka dhi e do ma ng'e case no
ka en kes manosetieki ka owach ni ng'ano ne onge makosa to en oyiene dhi adhiya, lakini ka kes no pod nitie kot mana kama owacho cha ni pok o exhaust all the avenues to mano then oyiene mondo ochung'. Erokamano ahinya. Mano Zak Gaya ni kaunti ma Kisumu. Wadhi e penjo moro mogik bende ote mari mantie Facebook kanyo. Glenn Floyd wacho ni Kisumu dala kae wadwa jotelo ma wigi lew kendo maler ne oganda. Erokamano ahinya mane ote mogik mantiere kanyo. SMS bende wakono yawo kanyo. Chief Abiola Janyang'oma Kogelo winjo chenro yo makare. Erokamano ahinya mora ahinya to okokonwa ni nyinge en ng'awa okokonwa mana kanyo. Wacho Pastor Akech awinjo awacho ni jopiny ema onego puonji mondo kik yier jok makamago nikech jomibadhi oseng'eyo ni jopiny odenyo. Koro ka osepuodhgi to gibiro kod pesa to loko godo pat jopiny. Erokamano ahinya Pastor Kech. Machielo bende wacho ni wach mitumba no make ahinya mano kele chal mar fam. Wacho ni yawa joka Ramogi akwayo ni wach mitumba cha kikumul kendo kaka nene kacha. Mano Samson Opondo ka en Bungoma County. Erokamano ahinya. An Jerry Jakabondo. Kendo wacho ni onge moko. Wacho ni onge mako japiny mora mora gasoya. Koro kendo giwegi aweya kaka gintie. Erokamano ahinya. Engineer Wadi Obuoyo bende ayudo ote ni moro kanyo Ramogi TV mora saidi Eric Ouma kawuok Eldoret Langas. Erokamano ahinya. Wapenjo MP ma Moroni ni en kure. Mago ote moko mabende wayaw ni chieng' mabiro bende mondo imed ng'eyo matut e weche gi duto motenore kod ngima jatelo ma idwaro. Wach mogik mari koteko twak makawuono mar yudo jotelo makare. Valma. Wach mogik anyalo nyiso jopiny ni ng'eng'e ni tarik 9 dwe mar 8 kwa dhi yiero ng'e maber ni onego yier jatelo ming'eyo maber ni botiyo ni jopiny e yo makare. Erokamano ahinya Valma. Zak Gaya ka in Kisumu. Wach mari mogik ka watieko twak okinyi makawuono. Kamano Cleophas. Gima duong' mana kaka Velma wacho. Wanyis jopiny ni onge lokruok mabiro bedo maber ka ok wa participate wan kaka jopiny. To participation en mane? En mana mar yiero jotelo maber. Wanyise kizungu moro wacho niya ni things rise and fall with leadership. Matiende niya ng'ama yiero ma jatelo cha en mobiro ng'iyo keto chenro mabiro konyo ngimani bedo maber kata ngimani bedo marach. Koro wan gi jukumu kaka jopiny mondo waneni wayiero jotelo mabeyo. Pesa kaka wach ni pesa biro kauru pesa, lakini go kwan ing'ini ka chopo chieng' ma igombulu cha tigombuli umbuchini maber tiyier jatelo maber. Gimachielo madwa medo ka tieko Cleophas en ni wabedur kik wagore jopiny, kik wayie mondo jo siasa mondo wabed gi tungni koro ni wagore ibeto nyawadu kata iba nyawadu gi kidi. Tukech siasa biro tarik 9 dala achiel kende to bang'e no wadok mana kaka ne wan chieche wachako dak mana gi jirani mani kosana gocha. Koro kik wayie jo siasa mondo tungwa kata ne ni koro ni ana support ngani koro ni ok adwar jirani mara. Koro mago kwa timo kamano wa maintain peace to wayiero joma beyo to kwa timo kamano to biro konyo jakom kaka weche dhi maber kaka giwacho dwa tieko badhe chano to koro Kenya bed maber odhi atwa machielo. Erokamano ahinya Cleophas. Erokamano ahinya Zak Gaya. Agoni erokamano bende Velma Achieng' kumido thuolo okinyi makawuono mar twak kodwa kendo ka wakelo chenro makama achiel kachiel kowuok e kuonde duto mar piny Kenya. Jogo duto moketo chenro bede yo makare wagoni erokamano. Nyakwara mage jwang' kani oronwa ote to ne ok wasome wago mos nikech kiny pod wantiere ka wadhi do thuolo mar somogi achiel kachiel kendo wabiro duoko penjo ma wabiro penjo odiochieng' makiny. Jogo duto manoketo chenro bedo makare ni janeno maro Alfred Tudo, Prince Sami Bernardo Yugi wagonu erokamano duto kuom ote magu man wuoro ne kuom elo jowadwa mago Sharon Ong'ao kachiel kod Joyce Oduor, director magwa Obado kachiel kod jogo picha Stella, Greg, gi ji te mantiere kanyo, Washira gi ji te manoketo chenro ni ochopo ni e yo makare. Wagonu erokamano. Nyinga Cleophas Oluo, chenro ne en mar Mbako Romo. Oriti masani ka idhi mbele kod paro med paro ni yier jatelo makare. Oriti masani med neno Ramogi TV.